Machiegni paw tuke mohewo timbe 55 monywando joma chuo kod wakeini osendikore ne tuke mag Ongola Super Cup e ward ma Kanyamwako Sewe mayudore Ndhiwa e kaunti ma Homa Bay. Tuke go dhi chakore tich abich jumani ka nyasi maduong' mar yawe dhi timore skul primar ma Koduogo. Jagoro mochung' ne tuke go Jasper Otieno wacho ni gitiyo gi tuke go e yawo thuolo mar rango talanta rawere. Omedore gin kod chenro mag bago tiegruok ne rowere e wi kedo gi EMOU e sach nyasi mag tuke go. Kakor kore to Elisha Okinyi mane oloso e lo johala ojiwo johala mondo ti gi thuolo no e bero ohandgi kokalo kuom uso mwandu gi ne jogo mabiro yuoro e tuke go mag Ongola Super Cup ma isiro gi Victor Ongola. Timbe 55 ka e football kende wan gi timbe 39 ma wapoge pewe adek midhi goyo opira ma piny mokwongo ma dho ngere luongo ni preliminaries e koka wabro dhi goyo finals e pap miluongo ni Pala. Timbe mwapogogi wan gi pewe adek ma en Koduogo ma wan gi timbe 11 aito wabro dhi e pap miluongo ni Kuoyo ma wan gi timbe 10 aka bang'e wabro dhi pap miluongo ni Ngware ma timbe nitiere timbe 18. Gima duong' ni amor nikech gimobiro kani an nyaka chaka dong marom kama pok aneno tournament kabila ni kobiro ka, but amor nikech kaka wan we johala wadhi bedo gi konyruok maduong' kabisa nikech gige mokelo ka ibro usi kendo bro dhi maber nikech alwora ni bro bedo modich. Gisani ne wan gi ikruok mar tournament mar Victor Ongola madhi gore Kosewe Ward masani awinjo kubedo nickname ni Kosewe World Cup. Wan wakwa ma support mondo wago opira ni nyaka nitie wachak winye mochak train ka iyudo kudhiambo kama ji opong' ka mokwiny nyathi moro kata midhi luong nyinge oko ji teni e sikul ka ji wuok ji dok madala. Koro ne timbe te mabiro warwako Koduogo ka wadwa mano opira gore gi kwe